swearing in the nyime mana kaka Saitoti no wacho the country is bigger than an individual. So wawinj gine joko dhi to golo the order swearing in odhi. Single judge obiro mowacho ni ne chief justice deputy chief judge Temano kae kodhi appeal gi kwer. Mano pok wadesa ni golo rigiji ne right kata wrong. Maneno mindike gaset kunyi godhiambo milandogi. Ang'eyo ni gilando out of ignorance. Why excuse gin nikech ok gin lawyer. Sama koro gino wach mar law donje akre keke. Abede mede. Makoro donje ngiende ne. Koro dwa jo mariek. Koro kodwaro emotions. Wach no pur biro chopo e Supreme Court. Ang'o matimore in the interim? Sama koro onge gima timore ne giwacha ne ne mama ni noko nego beni yero joge. Oge wacho ni gima ne judges go timo wa bad. Oge wacho ni judges noko nego yer. Ge wacho mana enonge power. Kaluwore mainly for future reference to kod duoko penjo mane openji benen gi teko mar yer. Court mokwongo enen go. Mar ariyo wacho ni onge go. Jidhi e Supreme Court. Oge wacho ni duokri gi ji office yero golo gi ne rach kata makora neno ka ji Spain. Spain manya neno gaset more dalawa ka kondiko ma illegitimate DP akonto kata simple interpretation yawa ogibi koso ket ne gelam koso kata ka negativity to nitie kamoro ma kedi in print mibro som gi generations te dwaro legal interpretation mwanyalo riambe oyai fwaya en verbal maka ngado goda ka wacho to mindiko piny omiyo gi wananchi kikubedi e wach miwinjo kwa ni one rigiji nyoko to duoko kiango benda wach ni kata koto yodo ni gole was a wrong process tanyalo wach ni as a lawyer and a good one ni office to biduoke office okonyal doke legally and process macha pimo se kalo e bwaura ma kete kanye yore mag siasa kanye kamado ni wadonje giweke gumulo